Nyakoro mgajongo skadho kanyo dakika 40 tok sa pagaru marukinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en nonro mar gazet mataye chenro ni nyinga Sharon Ongao. Mana kapile waneno gazeti ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche momi pek nyakoro mgajuanga opogore. Kachako gi thor wach momi The Standard nyakoro mgajuanga en kaluwore kod ng'anyo mabendo chane kor gwenge mopogore e pacho ka. Neno kanyo nitiere hashtag mosebedo ka trend e mbui mopogore mano mar Occupy JKIA. Omiyo kiny makawuono nyakoro mgajuanga rita makare ibro bed ka iketo e wang'apaya mano mar Mombasa Road kochomo Jomo Kenyatta International Airport. Aneno kanyo apini mopogore mabende koro arita ibro bed ka inyayo. Kopogore gi mano Daily Nation to koro thor wach mabende gimiyo pek en kaluwore kod achiedh nade mabende sirikande mag gwenge osebedo ka yudo. Ondike kanyo gi dholiech ni crisis as treasury fails to release 30 billion county cash. Wachore ni counties nyakoro mgajuang madirom 35 poko yudo omenda manego bedni ichwalo negi kod treasury. Mano migao mar omenda e hiko omenda mar higa mar 2023-2024. Okan kenda nyakoro mgajuang okiny makawuono ayudo thuolo mar bedo gi jafwambo mong'ere kaka Jowi Raymond, jafwambo mabende to nawach ni e okang' mare mokwongo mar biro e TV mar Ramogi mar mondo wanon kode gazet. Mane yo machuok e bonyireri 30. Raymond aroki ni machiegni ilerne nyakoro mgajuang mana mapiyo ni Raymond en ng'a? Tija kanye ngeni bende waber ke lero ni in wood kanye. Ito kamana inya. Nyinga en Jowi Raymond. Jowi Raymond en jafwambo ma otiegore kendo nigi lony mar higni mok tin 7. Somo eta tiegruok mano mar the Kenya Institute of Mass Communication. Kendo tadiwachi ni wuod kanye mana wuod Nyakacha Nyabondo. Kanye kamonyola gisani tadak Nairobi kae. Mano Kisumu County. Nyakoro mgajuang manager fombo mabende wantiere godo nikech Raymond wantiere gi dakika 20 mar nono gazeti okiny makawuono. Wabro mana bedo kwadhi mapiyo mar lidho ne nyikoro mgajuang gazet okiny makawuono. Wachaka nagi Daily Nation nikech Daily Nation nyakoro mgajuang bende montiere godo e newspaper mano e yor lonya manyasani. Mano kaluwore koda achiedh nade mopogore mabende counties osebedo ka kadhe. Nyalo paro kaka counties osebedo ka sundo piny owacho kuom rem chwalo negi omenda samoro bende ichwalo gi okang' modeko. Sani koro yangore ni counties madirom 35 achiel kachiel kuomgi pok oyudo omenda moheo siling milion 500 manego bedni ne ichwalo negi e hiko omenda mar higa mar 2023-2024. Mano gima nitiere kata gi sani to mana kaka ondike ni crisis en midhiero matamre gi nono ni mar kata sani counties mang'eny pok ooro ne kata nyithindo bursaries. Ma bursaries kaber onego bedni dhiga kaber to tam mokwongo bursaries osechopo. Sani iyudo ka counties mang'eny to mano ok kata rocho weche mag somo kende, orocho nyaka weche mag dongruok ni mar sani koro wane hiko omenda financial year mowacho wane hiko omenda 2023-2024 wane 2 financial years higni 2 mag omenda osekadho. Tiyudo ka sani kata kidhi kor gwenge MCS manie kor gwenge kucho onge gik magisetimo malong'o ni mar kata tendago contractors mang'eny kata jotimo orak mang'eny mag sirikal ok dwa kawo orakgo nikech deko kata chudo mosebed kimiyogi. Koro gini endi dhi rocho gik mang'eny ok mana weche somo kendo to nyaka weche mag dongruok kodhi nyaka weche mag thieth nikech sirikal mamalo ok gol pesa. Wangi kada mna weche mag chudo contractors mathoth mabendo osebedo kada mna ka chiwo services chenro mag ne counties bende kidek yudo omenda. Nyakoro mgajuang kisomo wach makamano e ite mar 4 yangore ni migao mochung' weche mag omenda e pacho ka hiko omenda mabende koro norumo mano mar higa mar 2023-2024 mabende norumo chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 6. Yangore ni e ewi omenda maromo siling bilion 385.42. Counties osemana chiw negi kata osechwal negi mano omenda maromo siling bilion 354.59. Koro pod warita nane riwruok mar governors to bende biro bedo ka wachango kotel negi kod jakom margi mano Anne Waiguru kata governor e county mano ma Kirinyaga. Kwadhi mapiyo weche motenre kod ng'anyo e ite mar 2 kod ite mar 3 nyakoro mgajuang. Familia mathoth bende nyaka gisani pod nitiere kod midhiero makoni kod kocha ka bende pod girango joggi mabende
bende wachore ni ndachgi ne olala e kinde ng'anyo ma bende osebedo ka nene pachoka e kinde thuolo mano mar dwe achiel mokalo. Neneno kanya kata mna sigana ma bende nwakilo kata mno kinyi makawuono gi jafambo marwa Efi Nyakidi. Familia mathoth pod dhi Nairobi Funeral Home mong'ere gi nying mar City Mortuary. Mano mar manyo ringre mago mag nyithindgi. Koro wacho ni nitiere moko kuom anyuola magi ma bende na nitiere sel kisomo kana mna sigana makamane ite mar 2 gi mar 3 ma bende nogonegi sime to sani kata mna ndachgi pok oyud nyaka sani. Maendi gima koro keto familias mopogore opogore achiedh nade ni mar gisani iyudo kata ka ringre moko yudo ka osetowo nyaka koro samoro ringre nitiere kanyo tiyudo ka aneno sigana manotimo ka miyo cha ywak ni jogo matiye ute kano ringre jomotho koro sejok kata kodgi ang' ning'e nade ni achiel kuom ringre motogo emeki kok dwa kata mi thuolo mar dhi timo bero mondo mi ng'e kamano en koro mae pod dhi keto familias mang'eny e andaki kata chiedh nade ni mar samoro ringre ni manatiere e kar kano ringre lakini osetowo to gisani bende tek mondo mi samoro janyuol ni dala to nyathi nonega Nairobi kaendi ok ing'e ni nonege nikech ng'anyo ni en gima samoro itime town to ng'ato wuok Kitengela koro kamonege e kind Kitengela gi town ok ong'e mae achiel kuom gigo madhi miyo manyo ringre bedo matek koro pod wadhi geno ywak mang'eny kowuok kuom jonyuol nikech ng'anyo to pod dhi nyime to pod otek nikech kinyalo kon mana paro report ma bende nochiw kod riwruok makedo ne ratiro mag Uganda mano juma mokalo mano mong'ere kaka Kenya National Commission on Human Rights ne gocho nyaka sane kaluwore kod ng'anyo moseneno e kinde thuolo mano mar dwe achiel mokalo oganda ma pachoka maromo 50 oselalo ngimagi mamoko buora bende osendhi mamoko nyaka sane ndachgi pok ofweny ni kata gin kanye okang' ma bende koro keto familia mopogore opogore e midekre ka bende ng'anyo to bende pod dhi nyime ma bende ok wang'eyo kata mna chal mar ng'anyo kaka dhi nyime e okang' masane nikech kaluwore kod oteku mathoth ma bende obila osebedo ka tiyo godo ineno ka nyeite mar 2 tipo mopogore opogore mago mag rowerni kata mna rawere pachoka ma nyaka sane ndachgi pok oyudi familia margi osebedo kata kamanyo gi suptende mopogore opogore e ute mago mag kano ringre mag jogo eko motho nyaka sani pok oyudgi. Aluoro mara en ni kwan mogolni ogole koti koda nonro mane nikech kata e tipo mwasomo kaendi ogol mana tipo ji 4 kende lakini familias mayuak adi ma ute fwambo pok omenyo adi mok nya gonduru mondo mi piny mangima winjgi koro gisani mana kuom mosenindo chunye ywe mayom Denzel Rex Masai mage mwang'eyo lakini thothgi koro gimwanyalo mana wacho gisani ni ywak to pod ng'eny adi mapoko ogonduru mowinji kopogore gi matipo gene kagi aparo ni duol mar IPOA nego bed ni timo nonro mapiyo nikech gin bende maginono kata mana kaka tijo bila kako bila samoro subedo kata mana katiyo kod oteku mathoth e pacho kae bende ite mar 3 wang'eni nonro nyaka romge jwango osebed ka itimo ahinya nyaka luwore kod jogo ma bende iseyo ni samoro nyalo bedo ni sponsor ng'anyo mopogore opogore ka nyaka sani jowi ing'eni nitiere riwruoge moko mag piny owacho mago NGOs madirom 16 ma bende nostak dadhogi ni omenda ma bende nochiwnegi omenda ma kamagi ne gitimo nade omenda ma bende chiwonegi kod civil societies ano kanyo od fwambo mar Nation ite mar 3 bende giwacho ni nitiere jodito giwacho ni security agencies now link 4 senior figures to ongoing youth-led protests giwacho ni nitiere jodito 4 ma bende pok oyangore ne gin ng'a gini to bende giwacho ni gichiegni kod mane en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta manyaka sani idawo dhogi kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka nene koro gwenge mopogore opogore. Gima nyalo wacho ewi maendi ni sirikal nigi bade mochung' ne timo nonro to mana kaka wacho ni kamoro amora ma iro dung'e nyalo bedo ni mach nitiere kanyo omenda gi kigologi e pinje ma oko mana kaka no oluong achiel kuom duol kata riwruok ma oro omenda gi pacho kaendi sirikal nigi lai mag luwo ni to omenda ni odonjo otimo ang'o emomiyo nyaka gisani gise narrow down kata gisekelo nyaka rang'iny mar ng'eyo ni riwruok mar piny owacho ni noyudo omenda makama sama kama gima koro ok wang'eyo nikech iwacho ni ng'anyo mag rawere gi gionge jatendgi ang'o miyo sa ng'anyo to gionge jatendgi to komenda ni odonjo to donjo e lwet ng'a mano kore ma wapenjore ni to ka gidonjo e lwet kare magi ma dibed ni gin jotendgi mana ka ginyalo lero magi kita yanga neno moromo
To nonro ma kamano pod dhi nyime ka bende wang'e riwruoge mago mok mag piny owacho bende osebedo kata mana ka seyo piny owacho ne neno kanyo rombe mopogore opogore ma bende gisebedo ka gitimo mar twak kod jofwambo mano mar lero chung' margi. Kopogore gi mano, wach machielo ma bende Nyakwar Gajwang' biro bedo kwaluwo ni machiegni ma bende aneno komi peke ite mano mar auchiel. Iwacho kanyo kaluwore koda inyalo paro chieng' tich abich mano mar juma mokalo, jatend piny Kenya nowalo jotend migepe apar kanyakla kod Attorney General Nyakwar Gajwang' maketo kwan makamano nyaka 11. Nyaka sani nitiere moko kuom jotend migepe auchiel iwacho ni odhi oduogo ma bende ne nitiere e migawo kata mna e migawo machon. Sani koro nochako duoke gi kende tich. Koro wacho kanyo ting' ma bende jatend piny Kenya dhi bedo godo mbele ka wang'e nyaka sani Moses Wetangula donge ni jod buro osebedo recess, gisebedo yweyo mar dwe achiel. Odiochieng' ma kawuono giduogo e od bura. Mana achiel kuom ting' ma bende gidhi bedo godo mar nono jotend migepe makamago. Erokamano ahinya. E od bura wang'ega ni gin gi yweyo tieng' diriyo. Gin gi yweyo machuok, short recess, gi yweyo malach, long recess. Luoro mara ni short recess kata yweyo matin ni be noromo gi bedo piny mondo mi gipar, nikech sama ne gibet piny to seriembgi kapok yweyo matin orumo giseduogo. Gimoro achiel ma samoro keto luoro e chunya gi ker ma pacho kaindi ni mar sama nodonjo e telo ne en gi lai kaka nodwa ni mondo oti gimiluongo ni blueprint ne. To iyudo ka gisani an gi luoro nikech kaka otiyo gi weche mag midhiero kata kaka handle crisis ema samoro dimiya luoro. Gisani wach ni ene dilemma, en ga chiedh nade kata poko keto msimamo ne ayanga. Gima aluor ni nogolo gi nang'o to duogo gi. An dine an ker dinawe jogi to wakadho kodgi apaka ni koka bira timo gi bang'e. To gisani wang'e no nyalo timo gimoro amora sa asaya nikech pressure koro ng'eny. Duogo gi ochako duogo gi od bura ero gisea e yweyo machuok. Wadhi rita nene to koro jo od bura gi nobuok gi mokwongo kane gikadho chik cha. Sani atamalo maduong' ma jo Kenya ne ok omor gi duogo kuom moko kuom jotend migepe manoseriko riembe okang' mokwongo. Ka giduogo sani koro wenge ji kata wach ni nyong'ong koro go kuom jo od bura. Gidhi duoko gi koso gidhi yie. Mano be penjo maduong'. To par ne kinde mamago duto bende timore bende wang'ino okang' mar ariyo nikech nowalo mana jotend migepe 11. Pod nitiere batch mano mar ariyo ma bende nosingo ni obiro bedo konyiso jopiny. Kata kamano Nyakwar Gajwang' nyaka gisani bende wang'e ni riwruoge mago wach ni kanise mopogore opogore, jotend kanise mopogore opogore bende osebedo ka seyo jatend piny Kenya ahinya kaluwore kod okang' ma bende nokawo mar yiero jotend migepe auchiel ma bende nosetich oko e tich. Wach makamano anisome ite mano mar auchiel. Mapiyo piyo jowi wadonge matin e dakika 5 mondo watiek chenro makama. Aneno ka wendwa bende osechako donjo e studio network e chenro mar Opiny. E ite mar abiro Nyakwar Gajwang' nanyisi kanyo ni jod bura nodhi e yweyo mano mar thuolo mar dwe achiel chakre odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gidok e od bura. Kinde ma bende gidok e od bura Nyakwar Gajwang' bende od bura inyalo pare kinde ma bende jod bura nokadho paro mar chik mano mar omenda. Neneno kanyo kethruok ma bende nowuok, kethruok ma nyaka sani speaker mar od bura mar National Assembly mano Moses Wetangula wacho ni ibiro bed kiloso od bura kethruok manonene kinde ng'anyo. Iwacho ni kethruok makamano biro bedo kaka omenda maromo silinga milion 94. Kwachake kanyo ineno ni sacked ministers reappointed to cabinet will be vetted afresh. Mano waselose kaluwore kod jotend migepe ma bende noyier. En manene koro omenda makama bang' kethruok makama jowi. Koro osuru mar jopiny ma pod biro loso od bura mamalo milion 94. Ahero gima wacho kanyo. Loso maga kuonde manokethore dhi chakore. Penjo mara en kama indi. Omenda mar loso od bura ni eto wuok kanye ka mag somo mag chulo jopuonj pok obiro. Ang'eyo ni kethruok no ne nitiere kendo od bura onego bed ni dhi nyime. To iyudo ka nitiere moko ma kiloso to omenda yudore mapiyo. To ka mar dwaro mar japiny cha to iyudo ka koro deko. Koro es giduogo idhi chak lose. Omenda ni owuok kanye mondo mi lose. To gik mane okethore gi gin to ere kaka japiny nyalo yie ni kethruok ni ne nyalo romo estimate kata kogo kwan no te to en omenda ni. Magi gik monego bed ni giketo ayanga
kata sama koro itimo tenda mar loso gigi tiketo ayanga ting'eni ng'ama dok loso gini en ng'ani kambini kama kama to dhi lose mondo mi jopiny obed gadier to kiketa keta iluongo ni round figure ibolonwa abola kanyo samoro en 18 billion kata 18 million tiweye kamano magi moko kuom penjo ma japiny onego penj ni to ere kaka otim assessment rang'iny otim nang'o mondo ang'e mago kochako ng'iyo gi sani nyalo kono paro jaul wach lo piny owacho Isaac Mwaura bende nyocha osewacho ni omenda maromo siling bilion 6 iwacho ni kethruok mago mag mwandu maromo siling bilion 6 bende nonene ng'anyo mano ne en minus kata mna kiweyo oko infrastructure dongruoge mopogore opogore bende ite mar abiro koni som kendo piny kanyo inyalo paro bang' jatend piny Kenya nochwe koke mano weche motenore kod IBC mano mar chugo commissioners mag IBC nyaka sani koro speaker mar od bura mano Moses Wetangula wacho ni 9 finalists kama jokanyo 4 bende e giko mar juma ni ibro bedo ka iyango ma bende bro bedo ka nono jogo eko ma alap dog ndong ni bedo commissioners mago mag IBC kabano maindi gima jo Kenya osegombo ahinya nikech bedo maga commissioners maga IBC en achiel kuom duogo geno nikech idhi yudo ka jok moyiergo e kinde duto mwasebedo kwa dhi e yiero ka yiero iyudo ka moko kuom jokombe maga duol ma ta yiero pacho kaendi IBC osebed ka jo Kenya ok nigodo gi yie ahinya kaluwore gi weche mag tayo yiero moko osebedo kadhi maber higa ka higa omiyo gwelo mag jogi en achiel kuom gino madhi duoko geno ne jo Kenya kata dhi chak keto to e chunygi kaluwore gi nyinge midhi keti kata midhi gwel wach ni bobed kigwelo gi e giko mar juma ni Nyakorom Gajwang ka bende geno ni jatend piny Kenya bende biro bedo ka appoint kata mana puodho jalnero ma bende biro bedo jakoma mano mar aput makamano ma bende biro bedo ka nono the commissioners ma bende biro bedo e duola mano mochung' weche mag yiero e pacho ka chik wacho ni kin thuolo mar ndalo 14 bang' jatend piny Kenya chwe koke inyalo paro ka no chwe koke e kinde ma bende na gintiere ka romo mar IBC no chwe koke e bill kata mana paro ngere kaka IBC Commission Amendment Bill nyaka sani koro kinde en 14 mar neno ni chenro makamano ochopo kare wadhi mapiyo piyo odiochieng' manyoro bende naneno ka LSK bende oseo piny owacho Nyakorom Gajwang riwruok mar kinde ma pacho ka LSK bende koro bogo ka okang' mano mar chik ne duol mar EPRA kod piny owacho kuom keto e tim osuru mar rito chal mar piny ni ma ijuogo ewi mauta ma bende nomedi gi siling 7 chakre kowuok siling 18 nyaka siling 25 ewi lita ka lita wach ma bende LSK wacho ni iwacho ni ok otenre kod pende chike ma pacho kaendi mapiyo piyo ma bende nek bed ni wadhi godo Nyakorom Gajwang nikech ang'e ni sa mayo wang'wa jowi odiochieng' manyoro nitiere masira moro ma bende noneno e gwenge mago mag Kamembe mantiere county mano ma Kiambu e ite mar 12 nitiere kwiri kata mna chemicals moko ma bende motoka moro lori moro iwacho ni nowuok godo katero e gwenge mago mag Kongo to koro kana lori ni oseruombore piny jopiny no dhi okawo chemicals kwiri makamano nyaka sani wacho ni derembe kata mna drums 8 ewi drums 24 pok oyudi nyaka sani ing'ini gima ber kata gima mora gi japiny ni kizungu wacho ni they never learn midhiero apani gima be timore pacho kaendi ni ujusi mag jo Kenya be ni malo ahinya idhi yudo ka koro chemical ni ng'ato osekelo nyaka giminyalo losego mapiyo piyo koro gin gik madhi bedo ni nie chiro ok opuodhgi nikech iyudo ka sani mwandu mathoth miloso moko kuomgi ok opuodh kata koro gi sani pok kata kotim nono ni kwirini ne en ang'o onyalo timo ang'o ne del to ero darembe oselal madhi 8 kuom mano yud kanyo koro ok en mana hali hatari ne gweng'no kende nikech onyalo bedo nolal kanyo to dakika matin osechopo Nakuru osechopo Nairobi koro gimidhi kete be ok wang'eyo ma endi nyiso ni ngima ji ni kamarach te nikech koro ka en kwiri gima duong' ni en kwiri kuma odhiye tok koselal kanyo ok wang'eyo penjo ni kata mna ka bed ni mtoka to bed ni ruombo ber piny wakwalo nyaka kwiri kata mna kwiri chemicals mi kata mna nuting'o contents mage ini kama kano gikonyi yo machal nade kwiri maduong' en ga fuel to fuel ema gikawoga koro mapok olokore fuel ni jo Kenya kawo koro kang'e ni ang'o minyalo tim manyalo kwero mondo kik gichop ga kuonde ma masira timore ahinya to ne mwandu ma ok wayango ni maendi en ang'o apani en
kwayo makoro de gola gola nikech kaka siem to osegol siem moromo to gisani pod kata kamano siem pod imedo chunya Korom Gajwang' king'e jalno samoro intiere gwenge mar Kamembe Rironi e kaunti ma Kiambu kaluwore kod masira ma bende noneno manyaka sani wacho ni darams aboro mago mag kwiri ewi darams 24 manyaka sani pok oyudi. Wacho ni otimgo toxic chemical mago kwiri mager manyalo bedo marach kod ngimani. Koro ne uru noduoko anno ka moko kuom gi bende ni ng'ato ka nosekawo to duoko e bath kata ne geng' apaya duokura duoka nikech mago nyalo kelo nun nade makoni kod kocha kata mna midhiero makoni kod kocha. Weche mopogore opogore omi pek e gazet okinyi ma kawuono Korom Gajwang'. Daily Nation e ite mogik chal ka gima piny Kenya ni nitiere chike moko ma bende ikadho takeni kadho gi yo machal nade nikech wacho ni sani nanno kanyo ka jagoro mongirore bumigo mar immigration mano Julius Bitok wacho ni kind thuolo mar higni 10 bang' thuolo mar higni 10 neno kaka war new license mar motoka kata mna mar nyamburko bang' thuolo mar higa 1 koro wacho ni ID kipande kintiere gi kipande Korom Gajwang' nitiere gi higni 18 gi wiye bang' thuolo mar higni 10 ibro bedo kirenew ID mari ting'eni renewal ok en nono irenew gi pesa. Okaneno kanyo ka giwacho ni odhi bedo renew kata idhi kawe manyien kaluwore gi microchip. Koro kang'eyo ni microchip ni ema miyo bedo renewed koso higni ema miyo bedo renewed. Koro gima dhi timore sani ni odhi bedo renewed gi pesa koso dhi bedo renewed gi pesa nikech piny owacho bende manyo okenge mag choko osuru. To penjo mara en ni ka piny owacho masani ok obedo tok higni 10 samoro piny owacho mabiro manyien nyalo loko chikni. Koro luwore gi kaka jo Kenya odhi oketo kwayo margi kata kaka gidhi gi embrace kata girwako paroni. To ma endi en achiel kuom gigo madhi medo pek nikech achiel manyo kipande iyudo ka samoro giduogo oduogo ka en gi era mari mokwongo cha ne ber mar ariyo ni oduogo kata kiluonge no mondi koro loko mindi dhi loke kendo michake kaw thuolo ni te to samoro loke mag jo Kenya duto dhi kaw thuolo jo wach makamano naneno ka oganda ma pacho ka nose okang' magero dicho manyoro bende mananeno ka trend mbui mopogore opogore nikech koro kiwacho ni renew ID mari mano opande mari nyiso ni ekin thuolo mar higni 10 koro you see not to be Kenya okin ja piny kata mna ja Kenya koro kata kamano en weche mabende waluoni machiegni Korom Gajwang' mar neno kapo nono ni biro bedo ka ikete tim kata ooyo wabiro bedo kwa nyisi mathoth welo sedonjo adar mar mondo motie gi thor wach mochiwe gazet mano ma The Standard kaluwore kod ng'anyo Korom Gajwang' ma bende biro bedo kwa luoni odiochieng' ma kawuono ng'anyo ma bende chano neno e kaunti za 15 odiochieng' ma kawuono bore Nairobi ka nano kanyo ka hashtag en occupy JKIA paundeke mano mapacho ka maduong' mapacho ka be maneno ka koro oganda wacho ni koro occupy kineno kanyo kata mna e ite mokwongo oketi yore madhi JKIA ma bende koro arita ibro bed ka inyayo inyalo mna somo negi mapiyo piyo wacho ni protest hotspots in Nairobi inyalo mna chako negi gi namba mokwongo protest hotspot giketo kanya peni mopogore opogore kata kuonde ma giparo ni ng'anyo ni kidek bede gi liet mokadho wan kanyo gi Mlolongo mana pano mano ger manyien e tenda ker ma osedhi yweyo Migosi Uhuru Kenyatta mano Nairobi Expressway wan kanyo gi kuonde mag od bura parliament then wan kanyo gi Alaktuke mano ma Nyayo mano kikadho Mombasa Road wan kanyo gi kar yweyo no mar piny owacho Uhuru Park wan kanyo endo gi kuonde donjo e lak ndeke JKIA then wan gi City Cabanas wan gi apayano ma Outer Ring Road then wan gi North Airport Road mago moko kuom kuonde aboro ma kidek bedo gi rochni kotenore gi ng'anyo makoro rawere wacho ni gidhi monjo halak ndeke no mano ma Korom Gajwang' neno geyo makare makoro kidak e gwenge makoro Korom Gajwang' kapo nono ni dhi e tich wuog dhi e tich machon jogo kama bende samoro timo wuodhe mag gi ndege odiochieng' makawuono nano kanyo ka duola mano mar Kenya Airports Authority bende nokwayo jogo kama bende chano timo wuodhe mag odiochieng' makawuono kata bende ni chano timo wuodhe mag gisaboro gi ndege chop chon nikech wacho ni checks mago magarita ibro bed ka inyayo e okang' mager daher mar dhi nyime gi nonro mar gazet sa osemayo wang'wa wachni mogik jowi kwa dhi nyime kata mna kwa tieko chenro makama de bedang'o ahinya nyaka luwore kod ng'anyo ma bende chano neno kiny makawuono ananyalo wacho ni Occupy Airport ni kata kapok otime wacha ni gidhi kuno already oseoro luoro to mano en achiel kuom lal ok ang'eyo kumwadhiye
to gima ng'e ni wang'e kuma ae. Koro wabeda ne ka wang'e kama ae to wang'e gigo mwasekadhe gi kama wantie sani mondo wang'e ka wan kama ber koso wan kama rach. Erokamano ahinya Jowi Raymond kuom bedo kodwa nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Nyakwarom Gajwang' par ni ng'anyo mabende chano time counties mopogore opogore kaneno kanyo gazet oketo ni counties 15 chano ng'anyo mano mar sundo piny owacho mapacho kaindi. Gibiro bed ka itime counties mopogore opogore, wantiere gi jofwambo magwa e counties mopogore opogore. Bore Nairobi bende apaya mabende wacho ni hotspots mabende ibiro bed ka imenyo e okang' malach. Wantiere gi jofwambo magwa mabende biro bedo ka goyo tach mano mar nyisowa ni chal mar wach chal nade, arita oride e yo machal nade. Kata kamano kaneno kata mne wacho ni hotspots ka ok aneno koket State House nikech ang'ene kinde ka kinde State House bende samoro jaketi ga kaka achiel kuom hotspots. Ok anene kanyo kaka hotspots, kata kamano en achiel kuom weche mabende obiro bedo kwa menyoni. Kok kamano Nyakwarom Gajwang' dakika 5 tok sa achiel mar okinyi. Gazet momoyori mane kind The Standard kanyakla kod Daily Nation idhi e nyiew weche mag tuke nitiere kanyo, weche mag ohala, weche matimore pinje maoko bende nitiere. Galaxy gieki Nyakwarom Gajwang' akaw yo matin nyawadwa Joyce Oduor oseikore gi twak e chenro mano mar Rupiny. Welo bende nitiere godo Nyakwarom Gajwang' mabende osedonjo we akaw yo matin.